No. Wachaka ni weche manyien ni jatend piny Kenya William Ruto oyango ni sirikal oketo maino e kedo gi kweth njore mar Al-Shabab manyondhiyo kendo lal gi ruodhi 5 e gweng' ma Elwak, kaunti ma Mandera. Owacho magi e limbe mare manochakore ayanga kawuono e gwenge mag Jandwat ma ugwe mar piny Kenya. Lydia Okeyo nigi ler mar wachni. Mohewo seche 24 bang' kweth njore mar Al-Shabab ndhiyo kendo lal gi ruodhi 5 maya e kaunti ma Mandera pok oyangore kama jonjore go chomo kodgi kendo nyaka sani chal gi pok ong'ere. Ruodhi go nyondhi e kinde manyo giwuok gi dhier moro manowinjo gi twagi e wi limbe jatend piny Kenya William Ruto e gwenge go, limbe ma koro chakore kawuono. Jatend piny Kenya William Ruto nochopo Nyandwat ma ugwe mar piny Kenya e kaunti ma Mandera kama oyango ne piny owacho ni ewi kokgi mar rakore gi kweth njore mag Al-Shabab manyondhi ruodhi go kendo gibiro neno ni oresgi kendo duogi pacho. Every part of Kenya is important, and we are not going to cede an inch of our country to criminals and those who want to unleash mayhem in our republic. We will go after them, we will deal with them, and we will eliminate them. Bende olero ni ten piny Kenya osetimo sinani e duoko piny teko mar kweth njore go. Jana, kwa sababu ya kutaka kulete hali ya hofu sehemu hii, ati walienda wakashika machifu wetu. I want to promise the people of Mandera, hawa machief lazima warudi nyumbani, na hawa wakora na wagaidi na wahuni tutabambana na wao. We have significantly downgraded the ability of the Al-Shabaab to unleash violence to the people of northern Kenya. Walikuwa wanafikiria ya kwamba wakifanya hiyo maneno walifanya jana ati ndio nisikuje hapa. Ruodhi go nyori koni nyamburko margi kawuok Wargadud kadhi Elwak kama ne jonjore go ochungo nyamburko margi kendo mayogi eka ne gigoyo ng'wech gi nyamburko no ka gichomo tong' mar piny Kenya gi Somalia. Komishona Nyandwat ma ugwe mar piny Kenya John Otieno oleronwa yor simu ni nyaka sani onge duoko moro amora ma oseyudi kotenre gi apedha ma pod dhi mbele e kaunti no. Ponono ni obila oremiro duoko e wi chal mar ruodhi go wachore ni jodongo ma e kaunti ma Mandera biro chuno mondo mi odhi ogo bura e piny mar Somalia mar neno ni owi ruodhi go thuolo. Ponono ni pod gi ngima nyaka sani. Lydia Okeyo, Ramogi TV.